Ahinya Obure bende awinjo anena pachi e kind thuolo ma osekalo waseneno kata mana ka oganda ng'anyo mamuol to kata pod ging'anyo mamuol obila tiyo kod oteku mathoth. Bende iparo ni kinde oseromo mar mondo mi ng'anyo ma kamagi ochung nikech ang'e ni duonde mopogore opogore osebed kiwinjo mag joked ne ratiro mag oganda mago motenre kod kanise bende oseloso kanyo mar mondo mi jotelo ariyo gi oriwigi kanyakla. Ng'anyo kata bed ni oganda samoro moko kuom gi nyalo bedo ni wuok to ng'anyo mamuol to masira maket kod magi pod ijukogi kaluwore kod oteku mathoth ma bende obila tiyo godo. Bende iparo ni thuolo osechopo mar mondo mi chung ng'anyo maket kod magi. Ang'e ni Azimio ochiko moro chieng' tich abich, chieng' tich adek mano mar jumani. Erokamano Sharon. Mokwongo we achak gi penjo mipenjo mokwongo e wach ratiro mag obila ma bende oseyudo hinyruok ka jo deal gi jok mantiere e ng'anyo. En adiera ni obila moko oseyudo hinyruok ka gitemo geng'o jomoko mondo kik obed ni nie ng'anyo kata ka gidilo gi jonjore moko modonjo ei ng'anyo. Mana kaka wakwedo hinyruok mar japiny moro amora, e kaka wan jok makedo ne ratiro mar oganda wakwedo hinyruok mosebedo kayudo obila kuondegi mag tich. Hinyruok moko mayudo obila kuondegi mag tich, Sharon, ok yudre ni obila go samoro jowa ohinyo. Kopo ni usebedo kung'iyo kata media clips moko, ninwang'o ka obila samoro polise mowuok gi ng'wech gi mtoka to moro owe chien machuno ni nyaka olier kuom kinde mang'eny ei mtoka koringo mondo kik jopiny chop kuome. Tinwang'o ka obila gi nyaka sirikal ma gitiyone koorogi mondo gigo jong'anyo bende oorogi e tich chon. Obila itere ndara samoro saa 5 otieno tidwaro ni obi obed kamano nyaka kendo saa 2 kata saa 3 otieno motiyo more than 18 hours. Tinwang'o ka onge, ok oterne pi, ok oterne chak, ok oterne gimoro amora. Omiyo nyaka miludhe mwawacho ni japiny samoro oketo kuom obila nyaka sirikal mooronigi ma gitiyogo be miyogi miludhego. Omiyo sirikal be onego ne ni ka gioro obila to gioro gima gimiyogi nyaka chiemo. Mana kaka gimiyogi tear gas gi bunde gi runge, gimigi nyaka chiemo ma ginyalo chamo ka gin e paw oko kono. Machielo mipenjo en ni to bende owinjore ni koro sani onego bed ni ichungo ng'anyo.